mamoko manokalo chien. Nitiere ndalo ma johala mane use chiro ma Kibuye kanyo nogol gi e chiro kendo moko kuom gi ne uso koka riambo ne gi uso but Kisumu Poli mane pap mantiere dier stadium kacha kane en chenro mano mara wanyalo wacho ni ne igero chiro ma Kibuye kata ne igundo chiro ma Kibuye mar mondo mi obed kare. Tang'e adiera e kinde ma ibero kata iduso kumoro mano nyalo nyiso ni onego bed ni ng'iyo yo makare kaka pi maler nyalo bedo kanyo kaka chope makare bro bedo kanye. Ang'o momiyo sani ma koro waneno ka koro nitiere shida mar pi kaachiel kod shida mar chope makendo omiyo lor chiro ma Kibuye to e kinde ma koro nigere mago bende ne gin gik mane oket kata ne wanyalo wacho ni ne moko kuom gigo mane omeny maler e kinde mane olore kanigere e kinde mane johala uso machiegni koda stadium kata Kisumu Poli kacha. Charles. Kamano Joyce, adwa mondo mi awach maler ni Kibuye nitiere kod master plan mar gedo kendo gi design migero. To master plan no king'iye to nitiere kaka odwaro pesa mang'eny ma koro ne chunwa mondo watim gimiluongo ni facing. Wasetimo phase 1 ma watieko kendo nwaduogo watimo phase 2 mar that master plan ma watieko. Phase 1 ne watimo masonry wall moluoro chiro to demarcate kama chiro ogike kama chiro chakore. Nwagero sheds ne waketo pi e chiro king'iyo chiro no gi e kona malo but police dog e kona iboneno ka wantiere gi a massive tank mar pi ma underground to gi overhead ne wagero access points within the market ma tiende ni yore nwat plane maber ma nwagero nyaka choche. Kibuye nitie gi choche moromo johala tiyo godo. Ne wagero nyaka waketo lighting, waketo stima, everything mano wanyalo timo phase 1 ma this project. Phase 2 ne wagero ne jo thep mwalo kucho kama gitime ohala. Kuom mano kane johala oduogo ne watimo assessment ni chiro ne nyalo chako tiyo gi facilities mantie ka oko hinyo health mar johala. Gima osebedo katimore ang'eni ng'ato nyalo penjo ni tang'o omiyo kane waketo pi to koro pi bedo ni koro onge sani. To kane wagero choche tang'o momiyo choche bedo ni koro kelo issue mar health. Adier mar wache ni choche mantiere e chiro johala wegi ema manage. Tiende ni johala wegi ma manage chochego ema onego bed ni ng'iyo kaka pi ma ji goyo flash gocho e chulo kendo johala gogo ema onego bed ni ng'iyo kaka iluoko cho maler mabede condition maler ma ok nyal lando tuo. Kuom mano wan wawegi kaka county watemo kabisa mondo mi wa support johala mak mana ni kochopo kama koro ler mar choma wamiyo johala ema koro ok ber to wan be kaka regulators chaka koro wakamin to wach ni this madhi kelo tuo kendo mae gima ne jo public health mar watimo. Kuom sani ne bill mar pi ne pok ochul. Ng'ama onego bed ni chulo bill ni en ng'a? Ng'ama tiyo kod pi ema onego bed ni chulo bill mar pi. Bill mar pi mitiyo go e cho donge neno ka onego bed ni johala ma onego bed ni osechule kokalo kuom market management committee man wandikore go ka wamiyo chochego mondo mi otim. Kuom mano makosa nyalo bedo to ok inyal keto makosa no directly ewi county government to ikawo makosa no to iketo ewi johala kod johala mane giyiero mondo mi otelnegi kanyo. Blockages mag drainage to kod access ma be timore ni johala odhi modhugore mopong'o kuma ok onego gibede. Mae koro miyo wabedo gi situation ma wantie ni. To wach machielo Charles bende ka ng'adi mana matin.